TV. Anyuola mag ji maende nowito ngimagi bang' owuondgi kendo chwalgi e piny mar Russia gore ne pinyno e lweny e kind Russia gi Ukraine ochwalo ywak ne sirikal mondo ne ni okaw okenge mapiyo mag timo nonro, duoko jo Kenya mani oko e pachoka kod mako bura ne achije duto. Anyuolago dwaro mondo mi piny Kenya ochak twak mapiyo kod piny mar Russia mondo mi jo Kenya duto mani e pinyno oduok pachoka. Gichiwo ywak ne sirikal osebedo ka buono ywakgi ma ochopo kama anyuolagi owito ngimagi e lwenje mane ok ging'eyo kendo ni sirikal pok oketo maino mar reso jo Kenya go. Gidwaro na chudhe duto manochano chenro mag chwalo jo Kenya go e piny Russia mondo kawnegi okang' mager mar chik bang' lipot mar obila manono maling'ling' yango ni jo Kenya mahewa 1,000 osechwalo e piny Russia. The petitioners insist that the Parliament and Government of Kenya intensify diplomatic engagement with foreign authorities, expand active consular support for detainees,